Piny owacho keto okenge makare mag kedo gi yedhe majing'o del kind jotugo seche makoro piny Kenya timo ikruok ne tuke mag Olympics mibiro bagi e Puma ma Paris. Jatend migawo mar weche tuke pacho ka Babu na Mwamba olero ni piny owacho oseketo tenge omenda maromo bilion 3 e kedo, puonjo kendo tayo chenro mag kedo gi yedhego. Bende nomedo wacho ni chenro mag puonjo rawere weche mag tiyo gi yedhe majing'o del ibiro time kuonde tiegruok mag talanta mashinani. Want to put a warning to all those people who are working to dope our athletes. Wesley Korir is coming for you. I will come for you wherever you are to make sure that this menace of doping is over in this country. Jukumu muhimu zaidi kuliko majukumu yote ni jukumu la kupambana na madawa ya kusisimua misuli. Our all-out war against doping. The branding value, the international limelight that brings to this country, you cannot quantify it in monetary terms. It is too special. That is the best thing we export to the world. And doping places that